Madhi somo oko to kuno be kidhi some to in gi thuolo mar tiyo kuro kata kapo ni kitimo ka ok iduogo. Wadhi nyime. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar Lwala Community Alliance dhi nyime kod jiwo oganda mondo mi okom nyuol mondo gibed kod familia ma ginyalo rito makare. Bende koro oyangore ni kwan mag chuo ma osewuok oko mar tiyo kod yor komo nyuol ma otisi ni vasectomy bende pod ni piny. Jo Juma miyowa ler. Kata bed ni kwan joma chuo makomo nyuol katiyo kod yono mar vasectomy, ma en mano ma odundu mar nyodo mar ng'ama dichuo ing'ado oko, ni piny e 0.01%, kwan joma chuo bende koro tiyo kod yoni mar komo nyuol koro osechako dhi malo kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Chenro mar vasectomy ma ipenja ni ayudo ka sani koro chuo oyie kode nikech ei kaunti wa kaendi sani koro wan gi chuo ariyo timo vasectomy itimo nono. E kinde limbe mar osiptalno mar Dede e sub county ma Wendo, ne wayudo achiel kuom joma chuo mane okawo chenroni mar komo nyuol. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod joma chuo ma osekawo chenroni mar komo nyuol mar vasectomy osewuok oko mar medo lando injili mar komo nyuol. Nikech en ngima masani kendo yot, kendo nayudo ka en gima onge rem moro amora. Bang' ndalo 3 in sawa, kendo inyalo bedo ka ngima move ot sawa sawa. Kech ka sama pok otimo vasectomy to wakone niya, ma en yor pango nyuol ma kisetimo ok ichak iduogi inyal nyuol kendo. Koro ng'ama oseikore ni an ok adwa nyathi moro amora, maseyudo gi oroma, namba ni oroma, mano e dichuo ma koro nyalo biro kendo itimone vasectomy. Lwala Alliance gin kaka partners wa, gin gimiyowa support. Nitie support mang'eny ma bende gitimonwa. Samoro ginyalo gikelonwa daktache kaka sani gin ema koro gi support nwa kata mana daktache mobiro yeng'o kaendi. Daniel Otieno Guda, ma en jadak gwenge mag Raywer e sub county no ma Wendo, en achiel kuom joma chuo ma osekawo chenroni mar komo nyuol mar vasectomy. Otieno ma sani nitiere kod nyithindo 6 wach ni okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol mar vasectomy mondo kores min ode ma owacho ni ando osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore ka otiyo kod chenro mamoko mag komo nyuol. Wacho ni nikech oyot. Mar ariyo, naneno ka min ot ne kane okon ni gi del ma en go ne ok onego okal e mano. Koro omiyo an kaka ng'ama dichuo nakalo ni mondo mi achiw yot mar ot, an ema mondo atim ma. Ka an kanadhi e family moro amora ne chanda kabisa, ne an gi rem, natuo ma kata denda ni ne ok en kama, ne en familia manokele. No jaduong' oneno kamano manong'ado wach ni en ma mondo odhi otim gino. Lakini onge shida moro amora, en sawa. Min ode Millicent Achieng' Oguda wach ni gibed e twak kod wuon pargi kane koro pok okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol. An mana kelo twagni mochako nikech kanabiro e klinik nawinjo ka ipuonjo ga mine to na feel ni mondo atim, akwong atime kokia to koro tuo miyo aulo gima nomiyo atime. Nyaka sani 60% mag oganda e kaunti ma Migori komo nyuol ka yorno mar komo nyuol mar kede kata implant.